kata geng'o tuoni mar kansa ahinya to mar dhod nyodo odiochieng' ma kawuono. Migori unade machiegni George? Erokamano Cleophas, Migori wachio makara no ka weche dhi makare ka bendo kinyi makawuono gima duma dwa ng'iyo en tuono mar kansa to ahinya mano mamako fuku mar kanyuol kata cervical cancer. Higa mar 2018 piny owacho nochako chanjo no mar tuo mar virus mar midhusi no mong'ere kaka human papilloma virus ma bende en mong'ere ni koro kelo tuono mar kansa ma idendo kaka cervical cancer. Ka okinyi makawuono wantie kod apisa mochung' chenrogo mag geng'o tuoche go mok gam ma idendo kaka non communicable disease. Wadang'e ni to nyaka ne chaki higa mar 2018 chanjo ni michiwo nyithindo go manyiri kind higni 10 nyaka 14 osego okang' machalo nade to be geno nitiere ahinya mar kedo kod tuono mar cervical cancer ma bende thothne osebedo e kaunti ma Migori to nyaka sama wueni be geno nitie ni tuoni wanyalo tieko to okang' mane bende waseketo kaka kaunti ma Migori mar kedo kod tuoche go mag kansa ma bende osemiyo oganda mathoth wito ngimbe kaachiel kod tiyo kod mwandu mathoth ka githiedho tuoche machal kod mae. Adwani miye thuolo mondo koro atwag kod Migosi Oligo bende dhi lero to wasego okang' machalo nade ka otende kod chanjo ni to wanya bende ka otende kod kedo kod tuono mar kansa to wanya kansa bende koro mako fukuno mar kanyuol. Adwani chori machiegni ka matin king'iyo achacha. Adwani mokwongo yangri ne joneno watu wang'ene nwachako chanjo mar virus midhusi ni makelo cervical cancer idendo kaka human papilloma virus 2018 nyaka sama wueni wasego okang' machalo nade chiwo chanjo ni to be geno nitiere ni chanjo ni dhi konyowa e kedo kod tuoni. Erokamano ahinya. An iluonga ni Paul Olik, an coordinator tuoche mok gam miluongo ni non communicable disease Migori. Adwoko erokamano ahinya kuom opportunity ni. Nyaka nwachak chanjo in 2018 nyaka sani wasego okang' maduong' kabisa. Kang'iyo ka nwachake chien kocha ne joma ne kelo nyigi mondo chanji ne thin kabisa, but kaka wan sirikal to gi non-governmental organizations to gi other stakeholders like schools, parents and other organizations wasetemo matek ma chanjo ni wasetero ne nyithindo nyaka skunde ma anyawacho ni last month ma en January ne wa celebrate National Cervical Cancer Awareness Month. Ne wayudo support maber kuom partners wa ma support cervical cancer mane within that month kende nwachanjo nyithindo 14,000 gi wiye to wayudo ka wasebedo ka wa improve nikech target manomiwa gi national marwa as per our population and 91,000 girls ma age between 10 to 14 years. To naneno kaka last year ne wa hit 85% of that number, meaning ni kata jonyuol oseyie gi chanjo ni, nyaka jo kanisa nyaka jomoko machon ne wacho ni chanjo ni nen mana mar family planning, nen mana mar covid. Koro aneno ka ji oseyie maber masani kendo koro ji kelo nyithindgi maber mondo chanji. Geno mantiere nitie geno maduong' kabisa. Chanjo ni en mondo mi obed introduced in Africa ka oyudo ka ne en chanjo ma pinje ma olony mag Europe, the Americas, the Australia ne ji chanjo ni. Jomo chanji, it reduces chance mar ng'ato mondo mi oyud invasive cervical cancer by almost tenfold, meaning ni their chances of getting invasive cervical cancer reduces, and mane gima wadwaro. So chanjo ni wachuoyo in 2 doses. Dose 1, then after 6 months we give dose 2. So dose 2 ema yudo ka wan pod wan gi challenges nikech yudo ka seche moko nwachuoyo e school, kidok e school seche moko school olor, or seche moko kudok to calendar mar school yudo kata ka nyithindo timo penj. So wan gi challenge kanyo, but watemo matek mondo mi warich nyithindo tete manyiri mane higni 10 kendo 14. Tuo mar kansa osebedo tuo ma bende osemiyo oganda wito kendo lalo kod mwandu mathoth. Sama wueni cases mag tuo mar cervical cancer chalo nade kaunti ma Migori to ang'o makelo tuo ni ahinya? Erokamano ahinya. Tuo mar cervical cancer e Migori being ni kabisa kendo like the last quarter mane from September to December, Migori County was number 1 in the country going by data mar joma nopim. Koro being ni wapimo ji mang'eny wayudo ka wayudo ji mang'eny bende. So it doesn't mean ni ong'eny ahinya, en mana because of our population has been sensitized
people have come out to pimo tuoni, kendo wayudo ni sani koro ji mang'eny kabisa kata mana within the hospital they come asking ni to dayude pim mar cervical cancer. To cervical cancer ikelo gi gimiluongo ni human papilloma virus. Human papilloma virus en virus ma yudore koponi ng'ama miyo oromo gi ng'ama dichuo, to ng'ato nyalo spread from one person to another. So ng'ato koseyude to onyalo bedo kuom ng'ato for close to 5 to 10 years. Koro luwore gi immunity levels mar ng'ato. Joma nigi HIV, the progression is very, very fast. Ng'ama onge HIV, it can last even 10 years before we start seeing signs and symptoms. So that is why ko bio pim ng'ama nigi HIV, to through test moro mwatimo iluongo ni VIA, and every year wa request ni mondo gidoge facilities mondo pimgi, to ka wapime gi through moro maluongo ni HPV DNA, to every 2 years ng'ama nigi HIV. To joma onge HIV, kwa pimo gi to giduogo after 5 years, either by means of VIA or by means of HPV DNA testing. Mabesa ni koro will be available very soon, nikech nwayao our molecular lab ma can help us test around. Then again, one partner mobile manyelo ni kiwa cervical cancer, which will be working with in the community to embrace the primary health care. We will also be doing HPV DNA testing within the communities. Kwatieko wani okang' maber mar kedo kod tuoche mag kansa, to kaka county ang'o mwatim ndalo moko nonjo kane governor lieko ne udwa bedo gi cancer center, wagi kanye? Erokamano ahinya. Wane advanced stage ma aparo dwe mar adek ok rum ko ok wayao our oncology center. The space is already there. Nyocha the equipment monengo beniti center no already there's a procurement process madhi mbele ma I think in 1 or 2 weeks what they receive equipments go kwa receive to ntie two more steps. The first step and your National Cancer Institute onengo be ma credit our facility ni en kamo center monengo beni offer cancer treatment. Then the next step, chief kata NHIF onengo beni biro accredite mondo mikoro kata jotuma biro kanyo kik bed gi pek to tigi NHIF kata chief no ka chief ema biro bedo. Otherwise ang'eyo ni dwe mar adek to wan gadieri kabisa nok birumo. En okang' maduong' mang'eni governor noketo kata manifesto mare, and is something he wants to be realized within the shortest time possible. Erokamano. Bentie kaka yore mag chiemo kata ngima mwadake miwa iro kansa, ang'o monego watim kaka oganda? Erokamano ahinya. Yore mwadake nitiere yo mang'eny ma miyo wabedo vulnerable to cancer. Achiel mokwongo en environment mwadake. Like I know Migori nigi vulnerability mang'eny. Vulnerability mokwongo, Migori wan gi gold mines ma tiyo gi mercury in leaching gold, and ma is one of the vulnerability kuponi joma tiyo kod gi plants go kata gi kodhi chiemo mwachalo kaka alode kata mana rech mantiere mwalo miuru kocha. Then mar ariyo kendo wayudo ka nitiere lifestyle ma we tend to eat foods man gi mo mang'eny, fruits wachamo matin, chumbi waketo mang'eny e ginene, koro mago bende increase the chances. Then tobacco consumption can in 2 ways. Inya bedo ni madhe directly kata ng'ato madhe buti and you are a second-hand smoker, so that is also another vulnerability towards getting cancer. Then machielo kendo yudo ka most of us tinde we don't have lean weight. Dendwa wan joma pek, wan gi obesity, and we are having overweight. So that is also another factor for acquiring cancers. So that cuts in all cancers mantiere. Then kokanitiere other cancers mabende vulnerabilities being nene wa introduce what we call food lab. Wayudoka level of aflatoxins and fumonisin in our maize and grains around Migori are so high. So mano bende wawuotho around institutions like schools, wapim sample foods go, kendo wadhi main hotels in town bende watemo mondo mi wakony that. Thank you.
Erokamano kuom lemo chalo koda mano. Kinyalo winjo mano jalony wechego mag kedo kod tuochego mag gam kata non-communicable disease ka bende olero ni tuo mar kansa en mano bende oganda nyalo geng'o to ahinya kaka tuono mar cervical cancer. En tuono ma bende koro osiang ni nitiere kaka inyalo geng' ma koro gijiwo oganda mondo nyithindo go manyiri ma kind higni 10 nyaka 14 oyudo chanjo no ma idendo kaka HPV vaccine ma bende koro nyalo konyo e duoko piny landruok mar kata gamo tuo mar kansa ni e kaunti ma Migori. Pod wagota kamar mathoth ka otende kod tuono mar kansa kod okenga bende koro ket kod piny owacho mar kaunti mar kedo kod tuochego mag kansa e kaunti ma Migori. Pod makamano koke kaunti ma Migori ang' wadhi nyime kod chenro bende modong' ma pod wan go ka e kinde mabiro. Erokamano ahinya kuom kete kar kanyo kod jong'wa ka oyuo masani ka waduogo kod mathoth.